Jowa mane owe mane tich olal bang' USAID. Wadhi duoko gi ji 13,000. Asendiko iye kanyo. Kendo ji odhi adhiya osom kendgi. Asendiko kanyo nadhi duoko ji 13,000. Mane ne tiyo ne USAID. Mane tiyo to ne tich olal negi. Wadhi duoko ji 13,000. To jok mane tich olal negi to ng'eny. Gin ji 28,000. To jom wadhi duoko to gin ji 13,000. Nikech mage joma Kenya oseneno ni wanyadhi chulogi msara 10,000 modongo. Elufu moko modongo. To ne nitie tije moko mane jo USAID oketo. To tijego samoro ok nyal donjo ei sirikal. Koro wakao tije nyalo donjo ei sirikal. Magin tije 13,000. Mwadhi miyo ji. Okay. Nitie jomoko bimane mawacho ni gini joloka dwa kao nyinyo kata nonro mar jo Kenya. Ma dho ngere luongo ni data. Buse winjuru kodgi yo maber ni nitie nyinyo moko magidhi yudo mar jo Kenya ka. Wawinjre gi jo Amerika yo maber. To kendo adwa lero ne jo piny ni kik gibed gi luoro mora mora e weche ma iwachre ni nyinyo idhi kao kata nitie nonro moro midhi timnwa e yo moro marach manyalo ketho Kenya. Jo Amerika wasebet go kwatiyo kuonde mang'eny. Kata kidhi e gwenge Kisumu, kata Siaya, kata Migori. Gisebet ka gitiyo kuondgo. To siptende ma ineno ka gin kuondgo, kata kompyuta manyocha oketi gi jo NGO. To jogi nyocha giyudo gigi. To ok gine giti kodgi e yo moro marach. Nikech iyudo ka wan gi chike Kenya kae manyiso kaka nyinyo nego beni tiyogo. Koro sani wakao gigi te. Sani koro gigi ni e lwet sirikal. Koro ok gin e lwet ng'at mora mora. Emomiyo nyocha giwinjre kodwa ni ina miyi pesa to nyaki nyisa ni to pesa mamiyi ni ithiedho ji adi. Pesa mamiyi ni ji adi moyudo yath mar malaria miwacho cha. Osiptende adi mikete laboratory. Kanye migero titiyo gi pesa no nade. Koro mage nyinyo mawawacho, mage data mawawacho. Nikech ok inyal miya pesa to aori supermarket ni to dhi timna shopping. Tanyisi ni dhi nyiew na chak, dhi nyiew na sukari, dhi nyiew na obuolo. To kibiro to kidwa miya receipt. To receipt no dong wacho no obuolo $2,000. Sukari anyiew $1,000. Koro mane nyinyo. Kech wawacho ni the data en iboti kode implementation mar the gimawa winjruok ma wasebedo godo. Koro nyinyo ni ok en nyinyo ni koro ni nyinga ni oumo luga ni koro yin koro jo Amerika somo kacho ni oumo luga ni nyocha ni gi nyach. Mano ok timre kamano. Ok mano gima ok timre. Koro ka gini wuok e osiptal to mane kama entie kochopo malo kucho to koro wagolo data no te. Koro wan mana gi jok manyocha wathiedho kalure gi kaka wawinjre kae. Bana nikech mondo ong'e ni to pesa mwatiyo go cha watiyo kode yo kaka ne wawacho ni wadhi tiyo kode. Nikech jogi bende gin gi taxpayers kocha, gin gi joma chulo osuru. Joma chulo osuru go bende oyiero jomoko kocha e parliament iluongo ni Congress. Congress no be nyaka ng'e ni to Kenya manyocha wamiyo bilion 200 gitiyo gi onade. Koro nyaka wamigi gigo. To kinyal mana wacho ni athiedho kanyo ginene mon manigi ich onyuol kama ni mano bilion 3. Nyaka ong'e ni mon manigi ich go gin adi. To ang'o mano miyo othiedhgi kamano. Adima otimnegi kata oyang' tadi monyuol e yo makare. Koro mano en mana nyinyo manyiso niya watiyo e yo makare. Itiyo gi pesa na kaka adwaro to in bende atiyo gi pesa ni kaka idwaro. Gimi wacho no